Machiegni mecha mesawa mar weche mag tuke tielo mar ariyo mar ng'we kinda mar Nairobi City Marathon manochan tarik 21 dwe ni ochor nyime nyaka tarik 2 dwe mar 7 higani. Director mar ng'weyego Ibrahim Hussein kinde twako jofwambo yango ni okang' makamano okaw kaluwore kod ng'weye mathoth ma odhungore kalenda higani. Hussein wacho ni gichoro ng'wego nyime mar chiwo thuolo mar ng'wego kendo miyo jong'wech thuolo moromo mar yueyo kapok gibiro gidonje piem. Bendo yango ni chore nyime biro miyo jong'wech mamoko masulwe mawuok e pinje maoko thuolo mar molo ka giketo jong'wech ma ok tin ne 15,000 higani. To be on 21st of May, but we are moving it to July 2nd. And the reason why we are moving to July 2nd is because when we sat down and analyzed the races which has taken place all over the world, the interest, you see there's some major events happening in April, the spring marathons. So most of our top athletes and those who are training with those top athletes are competing in those races of April. And some are still competing in May. So we thought we want to give the athletes some little time so that in July we can get some top athletes to join us. Ferdinando Manyala ma en jang'wech mar aputh njiri mita 100